Mago mag tuke rang'iny mar Kenya e chung' mar pinje kokalo kuom midila idho malo tok jong'wech ma Kenya medo midila e piem mar rawere mag pinje Afrika madhi nyime e boma ma Luanda piny mar Angola. Wesley Kiplagat noloyo midila mar silver e ng'we mag mita 3,000 tok ringo kuom dakika mar 8 nyeri 3.14. Jang'wech mawuok e piny mar Eritrea Alexandra Ruzon noloyo midila mar gold. Kenya bende noyudo midila e ng'we mag mita 800 gi mita 1,500. Kevin Kipkosgei noloyo midila mar bronze e ng'we mag mita 800. Ng'wego ne olo gi Hika Regasa ka rieny notieko thuolo mar 2. E kidieny mar nyiriri e ng'we mag mita 1,500 Millicent Kipie Komen noloyo midila mar bronze na piny Kenya. So ladha ya mwisho sikuwa na speed na sikuwa na jogo na mwenye. Next race I'm sure ndawin. Race haikuwa mbaya. Nilijaribu sana juu sikuwa nimeenda speed walk, nilikuwa na injury, but I thank God. Nashukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha nimefikia, nimepata medo. Race haikuwa mbaya. Ni mara yangu ya kwanza nikimbia 800 meters na nimejaribu na nataka niende nitafute speed kidogo. Nilikuwa na endurance lakini sijatafuta speed nzuri.